Machiegni janeno mar Lolwe Tv chendo en Rameny County ka bende odiochieng' mano ma kawuono Rameny anena Kisumu County ahinya moloyo to weche mago mag budget. En wach ma bende koro nosekadhi kendo nochako tich dwe mokadho. Kata kamano nitiere gik mathoth mondo bende wang'iyo kaka japiny ma bende koro mawuok Kisumu County ng'eni to ang'o ma bende koro oketne omenda, gin chenro mage, be gin chenro go mago ma bende koro dhi konya ahinya kata momi priority, be gin mago ma ne gin owinjore, koso gin mago ma bende koro chiwa to samoro bende ok dhi konyo japiny achiel kachiel, nikech japiny bende man gi teko duto te. Wan kae to kod mheshimiwa Weche ma en MCA ma Lolwe East, to kendo jakom mochung' ne weche mag budget committee mar budget Kisumu Assembly County Assembly ema bende kor wantiere kod machiegni ahinya mheshimiwa. Erokamano ahinya Jesse. Ndalo mang'eny. Antie maber. Orwaki kendo odiochieng' ma kawuono chenro ne mano mar Rameny County ma bende wadang'i anena wachaka nena gi wach mano mar budget financial year 2021-2022 en gima osekadho ma bende koro osechako tich gi sani. Wanyalo chaka ni to wang' ni uketo budget maromo nade? Erokamano ahinya Jesse. Anyalo wacho ni mokwongo dakaw thuolo ni mar goyo erokamano ne program mar Rameny mar County kuom gwela mondo abi achiw ler e weche mag budget ma Kisumu. Kaka jakom mar budget and appropriations committee e County Assembly ma Kisumu, der mar wacho ni e higa mar 2021 gi 2022 masani koro nywa chake tarik 1 mar dwe mar abiriyo ni nyocha wakadho budget wa tarik 30 dwe mar 6 kaka chik dwaro. Kende budget manywa kadho ni ne en budget moting'o omenda kata pesa maromo bilion 10.9. Ma en pesa ma kikompare gi budget mokadho mar 2020-2021 ne wan gi almost 11.6 or so billion. Dok chien. Kende ni nitiere dok chien mobet. Ang'o ma kelo dok chien? Achiel kuom gino mamiyo wanyalo wacho ni budget ma higa ni odok chien en ni king'iyo mos tibiro yudo ni kaluwore gi tuo mar corona kinde mokadho no nyocha oselor piny ma kata sani Kisumu ineno ka gimilo ni lockdown. And ohala mang'eny ok tim maber. Koro chulo osuru ok osebedo mayot. And ma miyo sirikal mar county gi sirikal maduong' nyocha nyaka dhi ng'i gigo ma ginyalo timo mondo kaka inyalo duoko piny. Achiel kuom gigo ne nitie gik mane waluongo e budget wa kata nweng'o mwaluongo ni conditional grants. Gin pesa malang' mokel monego bed ni timo specific things. Nitie gigo moyang ne gini gidhi timo. Mokel from maybe from donors, national government donors. Pesa gi moko. Achiel kuom gi ma ji ong'eyo ahinya en Kenya Mwasa mwaluongo ni Kenya Roads Board KRB. Road Maintenance Levy Fund. Miloso godo nderni moseyaw to bedo maintained. Pesa ni kelega to wang' ni kele kaka part of gimoluongo ni equitable share. Equitable share en pesa mwayudo nationally. Wan gi 47 counties and county ka county ipogonegi atamalo 15 ewi. Atamalo 15 ipogone 47 counties gi. To nitiere gigo moketi kaka population, geographical area, gi many other things mondo gichop 15%. Kaka koro kwasechoko pesa ni jo Kisumu yudo adi. Mane en about 6.7 and pesa ni kan wayude ne okoriw pesa machalo mag conditional grants. But koro sani achiel kuom gino mancha sirkal otimo en ni pesa ma osebedo ka biro ma part of them gin conditional grants gi odhi okaw gi onywand gi koro gibedo equitable share. Otieni pesa moko mane nitie manitero nwa kamoro kaka Jaramogo Oginga Odinga referral and hospital ma Russia ka ne en pesa manikelo direct kucho, but koro sani okele orwake budget en part of our equitable share. En part of achiel kuom pesa monego bed nwayudo. Koro en wan kaka jo Kisumu mondo wang'i ni pesa matiyo kucha en mane. Koro gik mane gitimo ka chuno nyaka koro waduogo budget. Koro ma nyiso ni pesa wa nitie ka koda piny. Mano namba 1. Mar ariyo awacho ni effects of corona. Chandruok ma corona osemiyowa. Ing'e maber ni sirkal Kenya nolor for quite some time. And effect mar loro piny gimolo ni total lockdown. Osemiyowa bedo gima jomoko nyalo luongo ni economic recession. Dok piny mar dongruok mar weche mag ohala gi pesa. Koro that economic recession mosebet ni miyo koro kata mana the national treasury onge gi pesa maber
And sani kineno kata operations mag sirikal kaka gintie, nitiere a lot of laxity kaka pesa bedo disbursed, makata pesa mabiro e county gi yudo ko gibi on time kaka no pa. To dong ginto pesa gi the national budget to ne oya madela gito gidwoko margi piny. Ingeni budget en lieko kaka wabro yudo pesa. Kaka ibo yudo pesa. Ok en pesa mantiere ka. Ok en pesa mantiere. Giwacho ni wadhi solo osuru. Yes. And wang'eni kwa solo osuru to magi gik ma timo. Koro waketne gi budget to kwa yudo pesa to kok wanyal yudo bende pesa pod wanyalo olo. Sirikal maduong' nigi thuolo mar olo pesa oko. Mamano bi ng'eni en chandruok mosebedo godo ma jokanyo osebedo ni ywak. But gik moko nyaka tim. Sirikal nigi tije ma nyaka tim. An sirikal onge gohala maloko mondo yud pesa. En osolo osuru. That is the main source of government revenue, tax. Koro osuru ni ema ka sirikal oseyudo ni magi gik ma nyaka otim. To chuno ni nyaka dwar ang'o? Osolo osuru kuom jopiny. Ma kok onyal sole in good time. To tiend ni ok obi manage mondo tim gik manochano timo. Koro samo wueni osuru no kanyo cha onge because ing'e maber ni kembe mang'eny nobi olor. Nobi olor ya. Maji mang'eny odwok dala onge tich. So king'iye practically kok wang'iye gi weche mang'eny en ni pesa ma sirikal yudo no dok piny. Koro chuno gi nyaka ne gidhi e treasury ma wadhi aguchwa iluongo ni tung ma gigol. Koro ka mago sen nyaka rumo. Koro en ang'o? Koro nyaka chandruok mar pesa timre nade bede. Koro ka salary olewo mara nitie gik moko mano nego bene timo. Jomo tiyo ne gi sirikal ok chul gi on time gik ma kamago. Koro budget ne ng'ato ma bende dwano winj maler. Budget ma Kisumu County kedo 10.9 en mano ma idhi tigo kumedo wima imiyo gi national government koso mano mayore. Pesa mar county government ma Kisumu budget en pesa te madonje county. Plus wacho ni pesa mora mabire county obed ma sirikal nikech the main source of revenue mar county government and the equitable share. Nikech pesa mar equitable share no ok en pesa mar ng'ato, en osuru wa ma wasolo ka. Ando ngatiyo Kisumu ta cholo osuru. Osuru cha ne michoko kanyakla te tichaki duogo. Circulate kama. Koro nitiere mwalo solo bende locally. Ka mine moko usalote tiendara kacha ijuogo gi. Mago bende wantego mabiro kelo no gimoro like 1.2 1.5 billion. So 10.9 mo wueni billion apar kod nukta apar mo wueni en pesa moriwo pesa monego bed nwayudo kaka Kisumu County koriwore gi pesa mamoko mwayudo kuonde mopogore opogore. Achiel kuom pesa go gin local revenues. Wan ulungo Kisumu ni own source revenue. Koro own source revenue no tingo licenses magwa, otingo cess, otingo bus park charges, town parking charges, gima moko. Mane buo county. Mane buo county ma Kisumu. Koro gin gibiro gimoro like billion achiel kod nus. Koro tiende ni ya billion chegni ochiko gi wiye, mago gin pesa ma bende koro wuok. Mamoko wuok e national, to moko wuok e World Bank and other development partners. Yes. Wang'e anena sama wadwoko chien kata sama wadwoko budget compared to the last financial year. Nitiere kuonde moko bende ohinyore. Samoro nitie king'iyo financial year mokadho, samoro ne chenro ni nonego yud pesa marom kama, no miyo mathin we ogane kwan ni kochopo financial year to omedi. To nikech COVID odogino dok chien. Bende nitiere programs moko kete chenro moko bende koro dhinyore nikech of this less. Definitely sama pesa sadok piny ok nyal yudre. To nitie chenro mane waseketo nego bed ni tim. Achiel kuom gi wan gi projects mag dongruok mane ne wasechako. Sama koro kwadhi yudo pesa kaka nonego wayudi, to ni project gi ng'eny gi dhi neno. Yes. Aya samoro nitiere project mane wachako kwa ng'eyo ni kwatieko higa ni watieko project ni to next year wachako machielo mondo ma oti. Koro tiani kama ok orumo to chuno ni nyaka wachak wadug mondo watiek ma. Mane momiyo king'iyo budgetwa masani nyocha wan gi weche madongo chiegni 3. Achiel en ng'eyo ni be wanyalo tieko gigo mane wachako nyaka second county government ma Kisumu ne chakre. Wadwani watieko waluongo ni completion of the incomplete projects. Mama ne chwa miyo pek. Mar ariyo ne chwa miyo pek ni ere kaka dwa chul gope. Ninjo ka sirikal maduong' wacho ni pending bills gope mag jomo osetimo ohala gi counties kata gi sirikal mondo chul. Jomoko gero nwa nursery schools mabeyo, osiptande mabeyo, jomoko loso nwa nderni, jomoko miyowa
kalembe mitiyo godo ang'o e offices. Jomoko miyowa fuel mag mtokni mag county man jogi pesgi nindo e county koro nyaka chulgi. Koro manyo miyo king'iyo budget ni wan gi almost 800 million plus. Yes. Mwaketo ne chulo gope. Mano financial year Masani 2021-2022. And wan gi geno ni pesa go nego beni ka yudore maber to chul jogi mondo johala magwa mwaluongo ni SME, small medium entrepreneurs gi wawe nego gi. Ke sama pesa onge mwanego the SMEs e county waka to economy maro bende is not ok dongre. Yes. Meaning ni pesa ma u approve for 2021-2022 eno dwa chulo go ma financial year mono mokalo. Magi tiende ni ok mana mokadho ni chakre nitiere pending bills mosebedo accumulated over the years from the inception of county government 2013, 2014, 2012 kamano kabiro nitie gope mosebedo ka and osebed ke chulo gi and ibo yudo ka igni abich manya wan go masani e tam mar government ma county ma Kisumu. Yes. Ng'eny gope manywa chulo ne gin mag the first county government. First county government from Yes. 2013. 2013. Ke chik bene wacho ni first in first out. Ni pesa mano kuongo yudi gowi mano kuongo kaw emo kuongo ikuongo chulo. Koro sani kiyudo ka kore ka peswa mag gik manyo tim e tam wani. Kore ka sani wadhi chako chulo a good number of them. Wara ng'anen ka wada chako kanyo kod pending bills kanyo to kod kaka bende budget ma financial year ma this 2021-2022 bende wadhi ng'en to koro jogo ma bende dhi tiyo kata dhi supply within this period gin to koro ibro ere ka process ma bende koro gin mondo giyud pesa gi wagamo yweyo kwaduogo dhi nyime chenro mar rameny mar county wan gi mheshimiwa Steve Owiti ma en MC ma Kolwa East kendo jakom committee mochung' weche mag budget e assembly ma Kisumu. Bang' thuolo machuok kwaduogo dhi nyime. Machiegni kendo rameny mar county pod dhi nyime matai iluonga ni Jesse mako juoko Mondi Lo Haron Otieno mabende koro tai chenro ne odiochieng' mano makawuono. Wang'e anena wach mar budget ma Kisumu oseng'e ni en omenda maloyo bilion 10 mana en 10.9 mabende koro noseketi odok chien gi kwan atamalo chiegni 15 kopim gi mano ma financial year mano mokadho. So lerno ng'ango ma bende timore wach corona kendo pesa samoro nyalo bedo matek. Mheshimiwa, wach mar pending bills financial year ma iwacho ni useketo this financial year uketo over 800 million over 800 mar chulo mago mabende sekadho kata from first telo mar county. Sani wan tiere about 2018 2019 kabiro usudo kubiro mbele. Yes. Nyisa lere kamoro kae. Suppliers ma dhi tiyo jogo mabende dhi tiyo gi county this year gin koro gin tibo chul gi karamo gin bende gin tie gin pes gin tie pesa ma osebedo ka timore nitie. Yes. To because 800 no mede wi mano koro waketa 800 ngoni chon waketo budget to kwa kan watimo kwalieko kwa botio gi pesa ok no waket pesa no adhi chulo godo gopi no waketa budget mangiso magi gik mwadwa timo iga so samo weni nitiere challenges mantie nyachuno nyakwa ket pesa mwadhi chulo godo gopi. Yes. Namba 2 samoro gimachielo ma challenge wa en wanyalo keto nwadwa dhi choko suru 1.5 billion billion achiel kod nukta abich to wachopo ni ok wachoke wachoko mana billion achiel tiende ni nitiere pesa manywa expect nwadhi do to kwate ok wayudo to gigwa manywa chano timo to nyaka tim nyaka to sara. Yes. Gik manyaka timo tim gik manyigero ger koro ma en gowi magi e part of gopi ma accumulate over the years samo kwa chok pesa maromo over and above pesa manywa budget for nyakwa dongi gopi. So gima temo lero en niya pesa mwase keto mag sani waketo pesa mag budget nyo wacho ni pesa ma word ka word kuom ranyisi. Yes. Waketo negi million 20 katin
ward ka ward. Ward ka ward. Yes. And wawacho ni ward ka ward $1,20,000 ka tin na pesa no onego bed ni priority mokwongo pek waketo ne gigo manosechaki to pok otieki. Completion of incomplete projects. Yes. Mano pesa mwadwaro ni ka nitimo budget every ward kan wang'iewo gik mane jopiny owacho ni dwa notim wakwongo wachak gi gik manyocha pok orumo kek wachak gi manyien. So tiende niya we avoid accumulating more pending bills, but we have also put in place a process or a structural way of addressing pesa mane wase approve. Yeah. To wache mar gine budget ne onongo ni pod wang'e weche mag projects mag mokadho. Bende nitiere like financial year mano mokadho. Bende nitiere projects kata sani nitie projects mong'e ni this financial year en orumo. Koso projects ma incomplete gi moko bende nitie ma overlap madhi to ang'o miyo samoro mano nyalo timore. Nitiere project nitiere lifespans mopogore. Yes. And each and every project luwore gi the magnitude mare kako rom. Nitie projects ma watimo within one financial year. Yes. Nitie project kuom ranyisi ward omiwa 20 million. Koro ward komiwa 20 million to 20 million ni en modwa chulo loso weche mag ndara. En modwa ng'iewo weche mag osiptal. Basari gi en basari be nitie yore. En onge 20 ka. En onge 20. Yes. So basari yudo 4 million. Okay? To scholarship bende wan godo nyithindo 10. Yes. Mama are not within the 20 million. So mane omiyo nacho ni each and every ward receives a minimum of 20 million. Yani pesa matin ma ward yudo onego bedwe. Mondo wabed gi equity. Dongruok mor kwako gwenge watem kata wards watem mag county. Mama en korok dhi the population mane ward ok ng'i ang'o. Mano podo kwachope level no, because you know, let me give you an example. Yes. Look at the proposed constitutional amendment ma BBI address. Yes. One of the critical things man ntie kanyo anyone there should be ward development fund. Yes. So one kaka jo Kisumu already we had started talking and conversing on how much needs to go to the ward. So a minimum. So jogo man tiere gi better infrastructure, for instance, I'm example market Milimani. Yes. There's a lot of infrastructural work matimore teach there ni also drainage and the rest. So gini boydo kapes gino mar 20 no or there maybe Grube and all those kind of things. But in somewhere ward kaka Lolwe East a part of this money wagera godo septal kamoro no bino mano serumo mwa kunye pi mwa chielo. All right? Yes. And that project ringo for 3 years. In the same ward, one tiere gi maternity wing in a place called Chiga. Yes. Chiga maternity wing, osega rumo. Mabende, this time round, this financial year, mantieni working on some little money for equipping it. Mondokoro Yes. In the same ward, Marane, for the last 3-4 years, ne wachako gero chiro at a place called Angola. Angola, yes. Okay? Angola mwale kura Angola ni nwagere chiro mwase chiele mwagero cho waseketo shade mwatimo everything kuro dong muna yawe mondo joma ntie community yote mrenadi. So these are some of the examples of projects manyalo wacho in just one ward minor ward and that applies to the 35 wards across the county. So each and every ward boy can chako ntie motim ECD centers, for instance classrooms are modern ECD. Modern ECD, a place like Lolwe East, Kumare present. Wasegero ECD classrooms Kamoro Rongo is almost being completed. Wasegero Moro Kamoro Milongo ni Kadiju and Beno Chigni Room. But one tiere man wachako Kamoro ni Bungu Mano Shepelinton contractor no wins. Mago are some of the more comfortable mondo. What you would want to take Modo Odonja Egi Osom. Or Kodan Yitendo Sometia. But when you go to the roads, people don't can't in Derni. Kumranyisi, I take the example Marward Mare present. Kiwo Krabuor, Angola, to Kamoro ni Wilda. Wasaya Ondara no more loss. One tiere Kamoro Nicoleo Walose Bridge, Calvert, Box Calvert, Canyon Onge, Bridge, Calvert. Yes. What the Kamoro Kidinya Imbo, the other side, Mendola Calvert, Box Calvert, and many others, you know. So, Gimwata Money is there equity. The whole ward, the 3 sub-locations, Bue in Lolwe East, we are able to point out in Maenya sub-location in Lolwe East and in Chiga sub-location, so that when the governor also sits down and then across the 7 sub-counties, so
what has it done in Sende, sub-county? Yes, there's Kombewa, sub-county hospital. What is it Magiseketo Kanya? There was a maternity wing and there's money that's been pumped. There's a market in Kombewa. Manofo Seme. You come to Central. What have we done? There's a rescue center, Ilongoni Disaster Management Center. The first station is almost being finished. And we move all like up to Nyakach. Governor will also be able to point out each and every sub-county. So in the same way, the MCA for each and every area will be able also to point out near ward gain projects magemo. So generally, those projects the governor would be giving us a scorecard in the 5 years. Agero ECDs but Kolua East Wagero Gimanau Chelkata. You know that kind of thing. So it is something nice rolling. So at the end of every financial year, go room to projects more kwatia kunya kwa medegi pesa mondogi room. Because sometimes pesa man one go kunyal me watiko gi the chia. What they gima watiko wangi anena nikoro jomagi mo rely on shares in this budget mabeni wantire godo to bende related to ge ni majo piny bende no chiwo party gi public petition Kibana ge wache ne wang'iyo kamae. As Kisumu County Assembly, jakom mar committee mar budget. Budget wa masani, the biggest chunk of it, pek mare near health. And the weche mag thieth kod ngima emokao almost tamalo 30 mar budget. Yes. Ang'o momiyo okao pesa mang'eny. Mokwongo chudo mar dakteche gi joma ochung'ne weche mag thieth ni malo. So personnel emoluments margi ni malo. Mar ariyo, dwaro mar jopiny e weche mag thieth bende ni malo. Koro sani bro no kawan wasebedo gi tungni. Sani wan gi bills ariyo ma wan go di assembly kacha. Wan gi community health services bill modwa keto chik. Mabro ng'iyo ni weche mag tije mag nyamrerwa gi okwadwa ni osiptande wa kaka Jaramogo gi Odinga bende ji ng'eny. A lot of cases wanyalo chiko gi piny. If we have a functional or a functioning health system in Kisumu, then it will be very easy for us to focus on preventive health than curative. Yes. So, mamio chike mwadi keto. Mara reo, what are the fund improvement facility bill? And pesa, and mwadi keto name what dispensary, those low level health facilities, level 1, level 2, kamano kabiro nyaka hangwa chop malo. Nyaka gibedi gi pesgi. Ma is ring fenced. Ma health center moro mane gwen kucha. Okrit ni nyaka pesa bigol chieng more kinyalo chul kada. Ko nyalo gene. Koro konyo e level this level. Waseka the mo se chop kode level makoro sani jo lony e weche mag ndiko chik ni kode. Ma very soon one assembly maximum wangen wadikade. So that means we have to allocate more money to health. Gigik mawacho ni mondo wabed gi a functioning health system within Kisumu. Mae bro miyo weche mag thieth gi ngima bedo maber. Koro wadhi ane machielo nikech time wangi yudo health. Machielo kene mabende samoro mokedo nyime wakwana wasebedo gi climate change. Weche mag lamo ywayo disaster. Nderni wa mang'eny man waloso kata mana kwa donjo. So we have also given a lot of money to roads and public works. So when you go to the budget, we have over $500 million going to roads. All right? Yes. And this is wamio pek bende wache mathi awards. Keto wadwaro ni dongroko donji. The lowest. Sani Kisumuka one give village. Villages. Each and every one give villages area. And that is in line with the constitutional requirement. We shall be able to devolve to the lowest practicable point. So one give villages area. And what company village ka village onogo bedi dongrok timore nade ineno kendo ji ng'iyo kendo siemo. So ma pesa ma miano wadecho ni ward based cha mano 700. Another 700 plus nwatere e chulo gope. Munda tuski kwaneg jo ala magwa. We want our economy to grow as the Kisumu. Koro gope no gedo number dek. That's yes, it should be gope koro number dek. Apa no ge kanyo nikech time nikech ang'eni kinde mabiro duogo mondo wang'i anena koro kaka en gima wach mabende koro dhi. Maybe wach ni mano mogik ne jokolwa nikech represent gi ne county assembly bende. Wach na mogik manyalo wacho ne jokolwa East en sama koro watimo budget mogik. And wagombo ni gigo mane wachako. Watiekgi mondo jopiny one ber e tich mwasetiyo. But ahero ganyiso jowa ni ruruath e meorwath. Wabedo gi horruok mondo gigo man wachako nwadwa timo gine to gipim
kech sabi pimo gang'o gi nyaminne ing'iyo ni to bwana ni osetiyo gini 3-4 gin ang'o giri awecho ni winjo ka siemo gik masetimo and amedo mana kwa jokulwech ni wamed winjore wabed gi kwe nikech kama kwe nitie ema dongruok bende timona nade betie mane wach maduong' kuma kwe nitie dongruok bende bedie wach ma bende miwa kanyo to kod Weche miwa mako Lolwe East Steve Weche ma bende wantiere godo chelo ni mar Rameny County nikech kinde wabo ng'ade gi kanto ng'eni kinde mathoth weche ng'eny ahinya budget wabro mulo mathoth ahinya kade chelo mago ma bende biro chope giko mar chenro ne mane tai e lo Haron luonga ni Jess mako juok oriti masani.